Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi wadhi ane mbele gi mbaka mwagoyo gi Audi Ogada men jakedo ni ratich oganda kendo jakom mar jodak mani Kisumo ko wuok kod achiel kachiel kene dala wa Kisumo. Jaduong' Audi gima penjo en ni IPOA mano duol makoro chung'ne rango kaka polise ne tiyo. Joma koro ing'iyo mondo mi ong'i kaka ginyalo yudo ratich jo Kisumo gi jo Kenya te mane obila no kiere. Bi un gadi bin gi yie ni ginyalo tiyo tich maler. Trevor, kirango kaka polis osebet ka go kata nego oganda election, every elections ga kaiga motim election wabedo inyo nego jowa, sirikal inyo nego jowa, to IPOA manigi mandate ma omi teko e katiba mondo ne ni polise monego ng'ato tok chik onego bed ni polise ilago bende itero kendo itiyogo gi chikno ma onego bed ni makogi. IPOA Kisumo kende kirango 2007 chakre election ma ne watimo 2016 2017 gi diere kuondego wasebede gi gik mang'eny ahinya ma polis hinyo go oganda. Ka IPOA nitie kendo gin gi mandekno. Atamala par kipenja kata 100% kipenja, abiro wacho ni rate manyalo miyo IPOA gi cases mane Nyanza ka mawuok e Luoka nyalo bedo 0.01. Gimomiyo ang'amigi 0.01 no en ni wan gi case achiel kende ma wanyalo celebrate, to wach celebrate bende nus case mane mar baby pendo. Out of oganda wa mosehinyore ma wan gi documentation gi ma dhano ma ok tin ne 200 chakre 2016 2017 nyaka kawuono e Sabasaba demoni wan go oganda ma ok tin ne 200. Okay. Trevor wacho gima kata katieko interview ni ta oruni e simbi in yudo gi ka gintie kanyo nikech ne wa document gi. Okay. Ka pod remo chwer and IPOA ok osetimo tich monego gitim. Okay. And adwa wacho ni IPOA ojony, IPOA otho kama tiang'. Ase complain, asendiko nyaka petition mondo mi inquest okelie cases mathurwagi. Okay. Inquest mane watero ne baby pendo mane watimo an awuon ne an e court kendo nachiwo usaidi ma timo submission an Audi an achiel kuom jogo manodhi e court koting'o Kenya Law Society, okinyo Kenya National Commission of Human Rights, oting'o migepe mopogore opogore gi IPOA no. Kane wariwore ne baby pendo judge omeko declaration mano ng'iso ni polise no onego baby pendo kendo no onego tergi e court. Trevor. Mano ne gima ne wa celebrate, oganda te no celebrate ni at least wayudo justice ne baby pendo. Okay. To kane court osewacho mano to polise no dhi e court ke sama no gisebedo order no makgi polise no dhi e court to kawo court order mane tamo mondo gi appear e court. Okay. Trevor gino tho kanyo. Orumo gi kanyo. Otho kanyo ma polis mosetere court kata chiel e wach baby pendo no onge. To koro jaduong' Ogada watim nang'o mondo oganda